tim nonro gadiera. Nitie jago mano wacho ni kanisni jodolo tinde josiasa muonyo, winjo, kendo yudo ka ginindo konchiel koluwore gi koma pachgi oketogie ni mondo mi gidhiye. Alright, kata jotich Nyasaye nyaka bed gi kama oline, winjo, ma keche siasa kata kwan josiasa barwago kura don kamano konti nyaka kama bende imbende ininde, winjo, mak mano kono beda yanga na mariyo mano be kela aput mano losi cha. Ibiro ka nyaka bende wapenye to aput mo losi ni bende jatend piny ong'iyo mo kata cross koso kama jok ma jogege, iwinjo, nikech kowacho ni sirkal oninde tich to jatend piny ochako kawo jok mong'eyo ni nitie tamo matiti on state capture. En kata na jotich Nyasaye ka nitie mobedo capture gi state, iwinjo, onya kawo joge monyalo bed ni dhi timo gima en modwaro mondo mi oyud kaka otimo. Tie ng'ama wacho ni mondo mi sirkal nya tiyo gi yorni mondo nyanyasa o kanisni, winjo, jok ma dhi timo tijni dipo ni state capture to be gidhi tiyo independently koso gin jok ma dhi tiyo kaka ochiki gi piny owacho, ineno. Ko mano gima